Mine ni okenge mopogore mag tweng'o. Gitwango law makende makonyo loko ngima thoth nyiri e gwenge mag Alendu kod Nyando sub-county mangima. Iparo ni dhieria en mana gima mulo ngima ng'ama miyo kende. Kata bed ni en kamano, wach mar nyiri kod mine dhieria e gwenge mag Nyando en gima osekelo lokruok mar dongruok ne thoth jodak makono. Gima watemo ng'iyo en the involvement of everyone. Ere kaka wanyalo kelo all these sectors mondo watem ng'iyo kaka wakonyo nyithiwa manyiri. Achiel kuom joma ngimagi oselokore en Christine Atieno, manonyuol kapod tin. Gino manomedo pek e ngimane. Kata kamano, noyudo tij loso gige ritoria minuoyo. An admin mar kar loso sanitary towels miluokogi. But iye kanyo be amba puonjora tweng'o, twango sanitary towels go. Ma gimoro dweche ariyo kama abo bedo ng'amolony twango sanitary towels. Anyalo timo gikano wuon gi pesa na mayudo, moka okang'iyo ng'at machielo. To sajiwa mayudo ni kata kinyuol kitin, to kikibed gi luoro moro ni kuminyalo dhiye onge. Podi nyalo mana prosper e ngima masani. Nyako machielo en Vivian Awuor moseyudo puonj mar tweng'o kendo yudo tij twango gige ritoria. Sani atwango pads kode kendo gichula maber. Masani kora nyalo konyo nyiri moko monyuol ka pod gin teenager mothers. Aneno ka koro ngima na olokore. Bakoro kanyal gombo gir ng'ato nikech ang'eni an gi marakian. Koro sani ayudo pesa na manyalo timo godo gika, ok anyal donje chude koreka mondo mi ayud pesa. Pesa na maloso esitada ose konya koro anyalo nyiewo chiemo ma wachamo gi kwarwa, wachulo godo nyaka pi mantiere e dala kae. Magi timore kaluwore kod riwruok moro mok mar piny owacho matiyo e gwenge ma Nyando maneno ni giloko ngima ok mana nyithindo manyiri kende to ne jogweng' duto te. Ji ok dwaga tiyo gi reusable sanitary towels nikech onge pi. Wach mar onge pi no ne en gima be ne wadwaro ni mondo wa sort out. Wakunyo boreholes, wakunyo kisima, waloso kisima mokethre, watimo health and hygiene conversation. Sama giting'o ngima nyirigi, girito bende alwora kaluwore ni gige ritoria magiloso ok keth alwora kopim kod mamoko miwito tok tiyo kode. Wa advice mondo owang'e nikech kidhi lute cho be pod onyalo pong'o cho. Gima ber ni watiyo gi material ma onge effect ma en go environment, and natural material okoinya alwora marwa in any way. Watemo kelo some innovations gi technology manyalo konyo mine gi nyithindo manyiri. E skunde nitie gimoro miluongo ni incinerator. Inyalo chokgi kanyakla kaito gibedo burnt in a controlled environment. E odiochieng'ni midhialo tarik 28 dwe mar abich, ing'iyo ok mana rito ler kende to nyaka neno ni miyo ka miyo, nyako ka nyako oyudo gige ritoria morome kendo en gi thuolo maber mar tiyo kode ma onge akwede. There is something that we can do right here, Kisumu County kata in all the counties mantie Western Kenya. Tich dhi mbele mar loso gige ritoria. Paket achielni en mano makelo lokruok e ngima jodak ma Nyando. Korita alwora okelo negi pi manono kanyakla kod jiwo yuto margi. Jailieta, Ramogi TV, Kisumu.